Nyakorom Gajwang kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore, chenro ma bende ikelo ndi koda an Sharon Ong'ao. Okiny ma kawuono Nyakorom Gajwang nyalo penjo ni chenro mar poko pogore akelo ni kan kanye. Antiere kaunti namba 47, mano kaunti ma Kisumo. Kama antiere ong'ere kaka Junction Madunga, kama bende antiere gi achiel kuom yawuot Luoka mosebedo ka loso mwandu mopogore opogore gi togo chakre higa mar 1989. Omiyo rwakni machiegni ma chenro mar poko pogore Joluo yangore. Ichak gi nyingi ti ilernegi ni jakany. Man karawe nyinga iluongan Alfred Onyango Kabudo. Kanye monyuolae. Alfred kodhi mana mbele, inyalo mana nyisogi ni iloso ang'o ka tiparnegi location. Machweyo togo. Kane an Kisumu County, area miluongo ni Impala Junction. To pok ma kamani chaki higa mane? Pok mane nachake 1979. Kapod an jana matin. Endelea kode. An ga primary tatiye. Mokwongo an somba to primary class 8 mar Moicha. Kanye magikie. Alafu bet dala katiega. To aneno na Kisumu ka bende nyalo tiye maber. Mabiro koda Kisumu ka 1989. Mane machake kodo ka ayanga Kisumu ka. Manyiso ni baba ni emano puonji tijni kiwacho ni nichake kanetin. Ng'e kowo kuom babana. Alfred, thoth mwandu iloso gi togo. Ng'at nyalo penjo ni togo gi igologi kanye Kisumu kae? Ber nen Kisumu ka togo ni tie nam. Koro togo wayudo ga tie nam. Kod Ugenya kocha togo bende nitie. Seche moko nyalo ringo dhi omo ma Ugenya ka ready made. Seche moko omo gi amitie nam kata losa on. Talosa go kom. Bende ng'ene kinde ma u harvest kata kinde mudhi golo togo e nam. Bende masira bende jawuok nikech kuma togo nitiere ng'ich nyalo bedo kata ni nigi le. Iseyudo kata mana masira kinde ma bende idhi golo togo? Kamigole togo to yugno nyaka ting' mana opanga mabith mibeto kode akikawo togo. Seche moko nyalo dhi gi bude do ng'eno ka bude ni tienda. Mano tiende na bro dhi kocha kawogi. Ya nyalo dhi gi bude nikech piny nitie pi gimidhi nyoni kia. Koro nyaka irwak kata bude. Lakini en tich matek harvest gi. Koro kasedonjo kocha harvest gi abro wegi gilerie gi chieng'o gogi e ndalo 2 moko yaka chak pilo gi alafu awiyo loso tol kaka ma. Masira wuon to onge mosegajuka to kuonde go ng'en thuol moron kanyo no python mielno. En to luoro ji mabende kodwa ga ng'ato nene. Nyalo ni kwa mbali alafu disappear makinyalo nene. Mano kende maluoro ga enam. To bende togo loso mwandu mopogore opogore. Kinyise Nyakorom Gajwang mang'iewa sane ni mwandu miloso gi togo gin kaka magi. Tich maloso kod togo kane en loso ni koma ina mwabetie ni designs mopogore opogore. Ano loso ni lampshade, ano loso ni bookshelf. In general anyiso ni gimoro amora kilo na anyalo loso ni kod togo. Bora nase loso frame ne aloso. Makata in ka chora frame mari kama isa na twang adhi goli kod togo. Gimoro amora anyalo lose kod togo. Alafu nitie moron hyacinth. Mano bende chwecho. Kanyo ting'eni en lop sirkal. Ng'ama nyalo stop ionge. Ya owe thuolo makidonjo ti atiya tiji tiwuok idhi. Bende designs aneno kintiere godo mopogore opogore. Designs igolo kani? Designs meka moko ni wiya. Moko banyalo yudo internet sani. Taloso kaka mani to mato okiwiya mwabetie ni. Mani okiwiya. Koro kaka mwabetie nyalo kawa 3 days. Mami monda malose. Niwacho motelo ni chakre higa mar 1989 isebedo kiloso togo Kisumu kaya. Keni kae misibede chakre higni go duto te koso? Chakroko 88 nan mwalo dunga koni. Alafu kata bile 2001. Kuro chakroko 2001 pukawoga ka. Kani kuro kakanyalo achonu head office mara.
ma ng'ama dwaro nyalo yudo ka. To bende nitiere kata mana jok misetiego nikech ma tij lwedo, to tij lwedo ng'ato koseng'e ma tinde ji yutogo. Nitiere jok misetiego tijni? Jok masepuonjo to nitie. Nyalo bedo joma ng'eny mamoko sani moko nitie Nairobi tiyo moko kod nyinga. Makata sani adwaga na ng'ama dibi mondo apuonj tich. Ng'at ma nigi thuolo nyalo biro mondo bende ochamie tij lwedo nyako tho. Bende kopogre gi tiego kata mana oganda, nikech okiny ma kawuono samoro nitiere jok madwa ni Alfred puonj gi tich. Mar mondo mi puonj gi tich, akeni nitiere omenda ma idwaro koso? Ng'ama dwaro puonjore tij lwedo biya mondo wago mbaka. To seche moko an joma sepuonjoge mosechula puonjoga nono. Nikech abe nayude nono kuom babana nyaka chulo babana. Apuonja nono. Mane kaka an. Ma ng'ama chunye yom kod mulo togo. Biya omanya ka. Ka tich Alfred nitiere gi ber gi rachne. Tang'e ni ber osebedo mang'eny e tijini nikech itime kuom thuolo mang'eny. Dong wachak gi ber, bang'e wan nyiswa chiedhe nade mopogore opogore miseneno. Kaka diere ma President Arap Moi, tijini ne ber sana. To kochakre achaka ma Kibaki donje, atinde rach lile maneno. Sana ma Ruto ni, rach dabal. Customer sani kubi, lakini no mibetie ne osebudho. To komo konego bed ga tieko kata 1 week kapok ous. Neno, mane rach manene. To diere moja to neno ber lilo. Every Saturday, ng'ega ni idoki ot kod ofuko kokuot. Bende kiloso kotende koda chiedh nade, kiwacho ni customers onge tinde kik pimo kata mna gi higni mosekadho. Dibed ni marketing kata mna iuso e yo machal nade? Marketing mara, to gima loso kae ma ywayo wang' ng'ato, to biro kawo. Winjo, mane ka marketing ma timo kane an. Aloso gima ka ng'ato neno kakalo, to ywayo wang'e to donjo to kawo dhigo. Mbui ta onge. Mbui onge mara ma mbui ne gi maya. Bas mane sim mane atiyo kod design no ne gi maya. Pok anyiewo moro. Makmana ka seyude ta gik mane nitie ka duoga te. Kopogore gi mano, ng'ato nyalo penjo ni durability. Odiochieng' ma kawuono kaka an Sharon Ong'aw kapo nono na nyiewo kom ma kama. Onyalo dak kuom thuolo maromo nade? Koro mano to luwore kod fundi machwecho. Tan ka chwega ng'ega 10 years pod ibeti kom maloso ni. Alafu nyalo duoga tim ni repair. Bende kopogore kata mana gi kaka odak, bende nitie kata mana kaka inyalo riti, nikech onyalo bedo ni odak molo higni 10 kaka iwacho, to arita mare. Okiny ma kawuono customers magi konyiewo togo, nego bed ni girito gi nade? Gima duong' ahinya togo ok dwar pi ma kisekawe. Bed ni maintain maber, pi kik tumre nade, kik donje. Alafu ng'ato be kik chop pala to ng'ade. Mani dhi ketho nying fundi ni fundi noloso ni gima rach. Maintain rita maber, kata kibede kode oko ka koth chwe. Kik we koth goye ti intiere gi buok. Ting'e rwake kuma koth ok nyal time nade. Ok nyal kethe. Mane gima nyalo nyiso. Bende nitie jok ma kia kata mana kaka dus ot gi kombe mag togo, nikech ok gin kombe mwaja thoro neno kata mana e sitting room kuonde ma ji budhe. Inyalo mana lero ni kombe mag togo gi ji johero keto gi kanye? Makawo gi tero gi balkon. Giber kod ahinya. Kionge balkon nyalo kedake tiyo di mondo konyi bet. Bende kopogre gi mano Alfred, aseneno ka oganda moko bende jaduso ga kombe gi, aneno ga gi pilo. Samoro nyalo mana golo dok e itgi. Inyisgi kaka ginyalo duso, nikech ok en mana kaka intiere, samoro nyalo medne ndadho moro. Akineno fuda matiyo kodane. Nyalo dhi nyiewo pilo e duka. Form mattress. Moseng'ad chuth. Ikelo tikete kata to ichako bedo. Ok kidwa kamano. Nyalo keto ma permanent. Mokwe ka ni kodo kinyalo gole. Mano be nyalore. Nyalo kete ni kuson ma permanent. Amidhi duka tinyiewo kuson tiketo tibeta mayom. Kidwa beti tonde kaka mane. Bende kopogre gi mano ang'eni sigana wasegoyo. Koro ji dwaro ng'eyo nengo. Nengo chal nade? Nikech ang'eni nitiere jo wholesale gi jo retail. Koro koka nengo kaka mabetie ni. Anyalo kawo 15,000. Mano tiende ni singo ka singo auso 500. Koro mani ting'o ji adek na 15,000. Kaka mani toka ni
mano chuma akawa 5,000 gi 100 moriwie ya koro ma yien kaka mabathe ni anyalo kawo ni 2,500 ya kamano koro luwore gi design mikelo kod size midwaro ema dhi golo nengo ma uso nigo. To bende nitiere jomoko Alfred maniga gi designs nikech designs tani ok nitiere godo mopogore opogore. Ng'ato samoro nigi design ne nyalo kelo ni milos. Mana loso koro awinjore mani nengo ya kendo maber saidi kaka design ne dware kaka adhi lose nikech ka loso mopogore kaka ikelo nago ok idhi kawi dhi weya kodo kanyo. To namba nikech sani koro iselero kit ohala ma bende itimo giseneno pichni mopogore opogore namba ni en mane nikech niwacho ni mbui bende ionge. Namba mar sim to an go koro ng'ama dwaro yuda nyalo biro Kisumu town to kawo ndara madhi Lake area miluongo ni Dunga kichopo kama iluongo ni Impala Junction kuminene Wanyama chung kanyo dhi yudo ka kombe ni kanyo mabeyo moromi dhi kodo kari midwaro ni terie. To kidwaro kaka inyalo yuda mapiyo piyo an kod namba kanyalo chiwo ni 07 01 37 97 83 07 01 37 9783. To bende nitiere penjo moro ma bende naparo nikech nitiere kaka naparo ni samoro togo nyalo ga rumo nikech ang'eno kindi kata mana Kisumo kama iloso togo. Bende nitiere ndalo ma kodhi harvest kodhi kawo togo e nam samoro togo rumo. Koro gima ber kuom togo sami harvest mano koro akidoe inyise ni tem kendo bi malo chap koro en gima sache mi harvest yakidoe obiro mang'eny to kuma harvest ok odonge. Kopogore gi mano piem chal nade nikech ok kindi kama iloso kata mana gwenge mag Dunga ok kindi miloso togo. Piem to koro luwore nag lwedo ka lweti ber chiemo maber mana ka en kin gi design mabeyo kani kos customer ka lweti ber ichwecho kani kos customer kata obudho marom nade to makona ni bro use. Koro nahero ga mondo kata kobedo kane kaloso gima otegno gima ber maka customer biro to kichar ber naga mogik. Erokamano ahinya nikech Alfred kinde ka kinde Nyikwa Ramgajwang koro oseng'eyo tich mitimo giseneno kata mana tipo mopogore opogore. Sani koro adaro mar mondo mi koro dhi nyis Nyikwa Ramgajwang kaka iloso mwandu mago mag togo. Omiyo Nyikwa Ramgajwang gi sani adaro mar mondo wachung' ka gi Alfred mar mondo mi olernu imbe ni ngeni togo en ang'o. Samoro kiwani neno togo to koro wani ngeni togo en ang'o maloso mwandu maket kod magi. Dong Alfred koro wadhi itang' negi koro process mano mar loso kombe. Koro mani e togo manyisi gani wuok nam. Koro kase harvest kachopo kode kata pile into pieces. Kase pile into pieces koro bet pinya chako wiye mondo alose tol machweyo gimoro amora ma adwa chweyo kodo. Koro kani ga teko tich. Koro manie injini ka. Manie injini. Makoro yakiloso tol mawicho matwang'o kom. Koro nyako bed motwo. Kase tume kama nyaka koro atere chieng' chwade. Ken chieng' maber ne the whole day kindi chaka kode tich. Akonu mok nyal pile. Kinyal gole neno maka skins meke maka ande nya koro mag skins ema dichigo to kinyal gole konum sache mi gole konum no sache mi chwecha kode nyako ng'od lweti kase wiye kamano tatere chieng' kata king'iyo kacha moye moko en opogore kod mar osera no kiseng'ade kocha ipile into 2 pieces tiwe chieng' chwade kosetuo tibiro kode oko ka nyalo chwe kode par nyalo chwe kode osera mara ni nyaka pile into pieces iwiye konum Koro magi mag kombe koro mneno kumoko chakande mago chwe osera mar rech kata mag gweno koro kae mana chako puonjera kod tich kuma chake ni neno ka baba winyo tabenda acha ni atem winyo to komuno ine miloso mabetie ni
Mabetie nan maloso to sebudho. Aneno kodwaro ga bare kod andas. Sebudho ahinya. Alwedo ng'iyo. Makadagi kelo wendo kane. Notemo winjo ng'ama chako puonjore. Nyakine kare moki lwete. Nende togo oseng'ade chon. Ing'eno bitho chalo wembe. Dhoge ka chalo wembe. Makimake mrach to ng'oli. Makoro nite puonjri kaka imake. Lwete ong'iyo. Lwete ong'iyo. Sanyalo paro na tugo taneno gana kana ni tich. Koro magi to gin waluongo ni thidhe. Bad thidhe. Koro ma ng'ato makidwa komo oketne togo. To wagoyo frame alafu wapango ne magi kaka ineno mani kama. Koro kar goyo bawa inagi to wapango ne magi. Koro mano ko magaja. Koro ma kendo tegno hingo togo. Makido fundi maber mogone en kendo chayo nyaka koth. En kata koth chwe weya koth ogoye. Sana ng'eny pap en michwe nyaka kode gi kap leaves mage. Alafu magi kapudo num tilire to chwe atonga. Kod dhoge nyaka kucho waluonga ni hamiero. Kama ogude ichieme ogude in. Ogude ma toke ni mona kod kaodang mar dhiang' cha. Bas mane maloso gino. Ka okane kasewiyo magi atieko. Adhi moyogi. Alafu aduogo bet piny. Aloso frame magi dhi donje. Frame kaka mane go singo. An kod singa 4 ka. Adek. Mato koro konya machien kuma kibete titarurie. Ineno kaka mano tarreno. Mane fukura dwago frame. Kase chungo mage. Achunge kane. Takao ma. Taketo kama taluongo kom. Always adwaga ni taloso frame gi yath motuo. Yien to anyiewo timba yade. Koro modolre gi. Anyalo oda dala tikelo na kuok ugenya tadolo. Mondo bed kom motegno. Bang' kanyo kasechungo frame no, to koro adhi chweyo kaka ineno makichweyo ga. Koro ma anyalo twang'e dichiel kama, anyalo twang'e nus. Kaka ma asetwang'o ka, koro adwa dino ka kod kanyo. To bedo full. Ya. Mapok orumo. Bathe kono kod koni pod odong'. Mondo yaka aluonge ni kom. Koma chieng' nyalo kawi karang'o mar loso? Chweyo kama, anakawa kode 1 day and a half. Tatieke. Koro Alfred dong' inyisgi ni koro mano itimo ang'o kanyo? Koro ma achwecho weaving. Man chwecho kende kao 1 day and a half. Tatieke. Koro kachake sani. Kachop kiny seche machal kama tasetieke. Kasekete kama, awinyega mondo kik obed ko alre kama. Ko alre kama, ok obedo lain maber. Nyaka keta kawiye, yaka moro ka moro ewi moro. Ng'ato gi lainde. Emomiyo awiyega. Mondo bed motegno, koro odwa spaces matindo tindo. Odwa spaces matindo tindo. Alafu kasekete kama, an kod suma masindlea kodo kama. Mondo sikana. Koro jomoko nitie ohero brown color, jomoko ohero green color. Koro gipogore. Inyalo kata wire varnish, inyalo wire clear varnish, inyalo wire mahogany varnish. Inyalo weya kamano kihero. Kata range yote mihero inyalo buke. Kaka man kachacha neno ka buko mahogany varnish. Mani obuk mahogany varnish. Neno konyilni. Ten bende niwacho ni loso kode chuma. En to loso kode chuma. Koro en nengo ne bet pogore mar yien. Koro mani to wuda sembo. Mang'inyre kod oserani. Koro en kodhi gigi koselosogi, opilogi to wegi tuo gi kendo koro ok winygi.
makoro ting'o rech. Ligi nyinga iluongo ni Wilson Chien, auda sembo kadung ara. Magi tich mae tich matiyo, sara mag gwen mar rech nyaka kata para loso. Tano ka ilose piyo kawi thuolo maromo nade? Okawa dakika 35 to tieko mar rech ni. Mar gweno chato tek matin en onyalo kawo 45. Inyalo mana nyisowa pogruok mano mar osera, mano mar rech gi mano mar gweno. Bang'e to koro nyiswa nengo be. Mae osera ma an kubute ni mar rech. En jawar amiye gi siling 300. Koro ng'ama opira pira to lure kaka wawuoyo kode. Nikech gimomiyo ause 300 en otiyo kaka box, to tiyo dichiel kende to en gima rumo. Kendo chak kawo mana moro emomiyo beche yot kamano. Aeto gigegi be ikolo mana e nam to gi bara timoyo twa aido gitero e pi mondo obed mayom kichweyo to tuo ema tiyo kae. To mar gweno? Mar gweno kendo opogre matin. Kaka mar gweno ni dong ineno ka en wiye tin to osenene duong'. Koro en kendo chweyo tek matin nikech en imedo togo gidhi piny nyaka orum, nikech idwaro ni tiende ni obed matin ma nyithi gwen ok buogi. Emomiyo imedo togo mar rech cha to wachweje kaka ichake cha eka korumo to ma nyaka imed togo eka nyithi gwen ok buogi. Nengo mar mae en opogre gi mar rech matin, en beche tek, en siling 500 nikech en to tiyo kuom ndalo mang'eny. Aneno kopangi maber. To ni ma koro 7 seater. Makoro 7 seater. Aya we adonje e odini. Irwaka bedi. Erokamano ahinya. Aneno ka kombo pang maber, mesa be nitiere ka. Aneno kikete nyaka e glass. Iwacho ni ma 1 seater, macha 2 seater, mibedono nyalo bedo 3 seater. Koro wan e 7 seater. Kama kaka ginyalo pango ot. Ginyalo pango ot kidwaro. Erokamano ahinya Alfred. Wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende timo e gwengegi mago mag Dunga. Niwacho ni ka Impala Junction. Erokamano ahinya. Nekorom gajuanga. Poni nyiewo kombe mago mag togo. Alfred nosechiwo namba ne kanyo. Parne bende designs mopogore opogore ma intiere godo e pachi onyalo loso. Namba ni mar ong'we yamo nitiere kanyo, yuane tol. Ineno kaka inyalo chano odi e yo makare gi kombe molos kod togo. Gikanyo bende makelo e giko mano mar chenro marwa mar poko opogore okinyi makawuono. Chenro ma bende nwayango mwandu mopogore opogore ma bende togo nyalo loso. Oritiru masani, nyinga en Sharon Ong'awan, we akawo Yula.